Piny owacho kwedo weche moko ni chik manyien mageto kedo gi joma tiyo gi mbui marach en chenro mar sirkal madayo duond joma osebedo ka kedo sirkal tesre ka gitiyo gi yore mag mbui. Jaloselo sirkal Isaac Mwaura lero ni chik makamano en mar kedo gi joma tiyo marach gi mbui e seyo jopiny, lando puonj mag dini magalagala, nyiso nyithindo weche mochido kod nyayo timbe jore kende. Kristo weno nigi ler mathoth. Liet mar jikon ochuno piny owacho mondo wuog oko mar keto ler ewi ng'ur mokwako chik manyien madhi tayo ka jopiny tiyo gi yore mag mbui. Ndalo machuok bang' riwruoge makedo ne ratich oganda dhi e doho kendo seyo jatend piny William Ruto kuom keto koke e paro mar chik magiwacho ni mayo jokenya ratiro mar loso e mbui, sirkal owuok oko kendo kwedo weche makamago. The presentation of the bills for assent was prearranged and scheduled to ensure compliance with strict constitutional, statutory, and procedural timelines, international commitments, and conditions. Hence, the assent of the bills to further ensure continuity of the business of government. Jaloso elo sirkal Isaac Mwaura kod jaod bura ma Dagoretti South John Kiarie wacho ni chik mane Ruto ketiko ke chieng' tich adek juma mokalo en mar kedo gi joma tiyo marach gi yor mbui e nyiso weche mag hera e kind nyithindo, nyayo time mag njore, puonj mag dinde magalagala kod weche ma chik ok opodho. They strengthen Kenya's capacity to combat real and growing threats such as child pornography, online extremism, terrorism, propaganda, cyber harassment, identity theft, and financial fraud. Doho mamalo ne ochungo chik makamano kuom tiyo bang' riwruoge makedo ratich oganda chwalo ng'ur margi kagiwacho ni chik makamano en mar dino duond joma osebedo ka keto sirkal tesre, wach ma Mwaura okwedo. On the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act, it is important to note that the new amendments do not curtail freedom of expression or give government agencies unchecked power to silence dissent as alleged. Kaluwore gi Isaac Mwaura, chike matayo ka itiyo kod mbui e yore mag tudruok ok en gima wendo nikech kata pinje mosedongore demokrasia ni kod chike makamago. This approach mirrors international best practices where governments have enacted similar frameworks to protect citizens, especially children, from harmful and extreme content. Let me repeat that. To protect citizens, especially our children, from harmful and extremist content. Usafi na pia utulivu kwenye mitandao yetu sio jukumu la serikali peke yake. Hii ni nchi ambayo ina uhuru wa mahusiano, una uhuru wa habari, kuna uhuru wa kujiunga, hivi kwamba mambo ambayo tunayaona kwenye mitandao ambayo ni potovu, serikali ina jukumu lake katika kubuni sheria na pia ina jukumu katika sheria ambazo zimetengwa. Polisi wanafaa wafanye nini? Kiarie oseyo jopiny kuom fuong'o weche mag miriambo ewi chikno kendo kwayo jokenya mondo som chik makamano motelo ne wacho miriambo ewiye. Chris Owino, Ramogi TV.